Johale chiro maholo maidore kaunti ma Kisumu yuago midhiero mopogore mogo tache chirono koke chido mar aluora arita kwe mang'ao kod yore maricho. Kuom mano gidwaro mondo tend kaunti ma Kisumu donjre e wachno mapiyo kaka nyalore. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo chirono kendo miyowa ler mathoth. E chiro maholo mayudore tong' Kisumu West gi Seme sub counties, joala e chirono koro yuago reyo ewi midhiero magikalo e piny maru, wach mamiyo giwito geno kod chia mar dhi nyime gitimo ohala e chirono. Giwacho ni gedo mar chirono rach mokalo ka jamni bende kaka diek gi rombe laro kodgi kendo ketho negi mwandu. Bende ler mar chirono en gima sani kelo luoro kendo keto ngimagi kuma ng'awo mar gamo tuoche. Yore ok beyo, omiyo kata seche magiringo magilawo kata jokuoge to samoro movement ok dhi maber. Ot dwa nego wa, ot obam kos goyo wa kuma wabuoge onge. Mondo iyud nafas kamoro minyalo gere udi, minyalo tiye, minyalo loke onge. Wan gi ot kanu mukore. Ok wang'e no rito campaign ma joma chielo mabiro timore nade, mabiro gere. Sani en gigni 3 nyaka no mukre. Wanyalo weyo stall kwa umo, wayudo kalot rombe ochamo, nyanya rombe ochamo, gigoyo stall piny opukore, mana sara mwayudo kaka joala. Kiwuothe e chiro ni te, miluoro e chiro, ibiro neno ka chiro lil ahinya, kendo taka oket kama chiegni gi kama chiemo nitie. Mano osemiyowa problem kinde duto. Taka dhi miyo wanwang'o kipindupindu. Ging'enwa ler mar chiro lil ahinya. Ewi mano wach arita kwe en gima goyo limtidi e aluorano. Kata obedo ni obila timo kachero kinde ka kinde, to timbe mag kuo pod onya e chirono, gino magitudo kod mudho mandiwa mokwako chiro maholo. Chiro ni oduong', o compete ga ero. To waonge kata security nekech poor management. Poko gere mondo ket gate nitiere kacha, gin gate momukore, onge gima konyo wa gode e chiro ka. Bing ni poko gere paro ni momiyo security no onge. Floodlights wan gi achiel mantie chuny chiro ni eni. So sasa ma stimo lal to en bedo onge. Koro wana gi total darkness. Koro wanyalo mana kwayo ni kwa wanyalo yudo additional mag solar system to nyalo konyowa. Lweny makinde ka kinde bende muoch ga e chiro maolo ka joala laro kuonde uso manok, gino magilieko ni biro kaluore gi telo maweth mar chiro no. Jakom chiro wa onge godo, koro mono siko dondore koni gi koni, sama tungni ni e chiro ohala no be ochung'. Ohala ochung', gik madonjo be koro onge, nekich moni yanyore ayenje moko winjore yanyre. To wadwa ni mondo los wechego to kwane kiloso gi maber. Chiro en disorganized. Waonge gi jatelo nitie noyier, kata ka yiero nobedo gi chachni, waonge jatelo marieyo chiro bam. Omiyo waonge gi dongruok e chiro kaka johala. En koko kon gi koni, johala onge gi kwe. Nyocha wayiero, kendo yiero marwa kanotim, noyier jakom no poko mi thuolo mondo mi ochak tich. Kata ka weche tek kaka piny tekno, to nitie jalupne. Onego bed ni county government keto jalupne mondo endelea, mondo ng'ini to chiro dhi nang'o. Kwayowa maduong' ne tend kaunti ma Kisumu, wagombo ni taka manie chiro kar rech mondo gole okel container minyalo kopong' tigole kanyo titere kama chielo mok en within the market. Kata obedo ni joala e chiro maholo kalo e midhiero mathoth mopogore kamano, geno to pod gin go ni tend kaunti ma Kisumu biro winjo ywakgi kendo bero chal mar chiro no mapiyo kaka nyalore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Holo, Kisumu County. Ripod no ero mar Millicent Adhiambo bende makoro loronwa chenro ni mano mar ang'ich welo wachakwaro muko chopo sa 3 otieno.